duto mondo ong'e ni nitie kaka ngima gi dhi change to ok dhi change ahinya maber to ni ngima gi dhi lokre ni gik moko duto chalre ni koro bech gi dhi bete mamalo ahinya. Omiyo en en gima lit nikech e wan gi paro ni seche moko Nyasaye nyalo donjo kaka en ja Kristo mowach ni ooyo jopiny chandre nitie gik ma kwatimo to nyalo hinyo jowa ahinya koro wadog piny to nosekale kaka wang'eyo ni nene mano mae ne chikne mokwongo omiyo en gima dhi hinyo jopiny to ber moko be nyalo betie kata kamano omiyo wang'iye in both sides so majorly gi kaka economy chal sani taneno ni en chike ng'eny gi king'iyo fuel tax king'iyo corporation tax gin gik mana madhi hinyo joma kizungu luongo ni the real hustlers nikech kwachako kata gi corporation tax tiyudo ni joma nyocha ok chul tax no ema koro sani sirikal ogo wang'gi ni oyo mondo wa widen the tax base koro joma notimo ohala kaka mama mboga jo boda boda ma cumulatively ka nyalo choko nyalo uso kata nyalo yudo pesa ma up to around 500,000 in a year to koro wadhi chajo gi tax mi kizungu luongo ni corporation tax matiende ni disposable income margi king'iyo matut ni pesa mane dipo ni odong' negi cha mano kendo sirikal dhi timo nade dhi timo ni kawo omiyo kong'iye largely tiyudo ni en gima dhi hinyowa sani moloyo kaka ne jo Kenya dwaro nikech king'iyo kendo kwawacho ni fuel tax mano bedo increase gi 8% the ripple effect mar fuel kende ng'eny moloyo kata corporation tax nikech achiel seche ma fuel odhi malo matiende ni kata ka kidwa wuok kae kidhi Kisumo kaka ne jago moro wacho ok dhi bet mayot kanyocha idhi gi 1000 shillings so seche moko ang' idhi gi 1200 matiende ni again pesa ni ma dinyiew godo alodi moro kendo dhi karumo king'iyo ni kata kata kembni wa ng'eny gi gitiyo gi, gi fuel kendo gitiyo gi, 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 gi power magi duto gin gik ma odhi ka ni malo to seche ma gin malo to matiende ni bech gimoro amora midhi losi ma dhano nyalo tiyo godo or what kizungu luongo ni consumable goods mago dhi dhi ka ni malo omiyo nyaka dhano bed kong'eyo ni ngima dhi change koro wan to wa change gi ngima ni nang'o kaka jopiny mondo kik obwogwa ahinya to en adiera makende ni ngima dhi bet matek ahinya mbele kaendi Rachel, e kinde ma walose weche mag paro mar chik kata chik ma koro sani nitie mar omenda, mano kwadok chien, ang'e ni iyudo thuolo bende